Go. Ken Muga, Ramogi TV. Mana kaka nawacho motelo nyakwa Ramogi, koro ting' odong' ne timbe mawuok e pinje Afrika ma ugwe mondo koro gibi gimi kata gibi gipug wi johera mag tuke adhula e kinde ma ibiro bag tukego e pinje mag Afrika ma ugwe moting'o Kenya, Uganda kod Tanzania. Nyakwa Ramogi wawere kod mago. Od bura mamalo ochungo keto e tim paro mar chwalo kata paro mane ochwal kod aput mar somo nyaka chop ket winjruok ma dwarore. Ja, kata jood burago koni moko kuom paro mag apudno kelo ywaruok e kind bede migepe mopogore opogore koriwo koda ka duol mandiko jopuonj e tich TSC. Ma biro mana bang' ndalo matin bang' TSC chwalo ng'ur e nyim od burano ni tiegruok mar higa achiel ne jopuonj ma osetimo tiegruok margi mag somo kaka ne ochwal kod apudno nyalo rocho chenro maggi mag tiego jopuonj kaka gisebedo ka gitimo. Judith Omondi ni kod ler mathoth. Madhi juma achiel bang' duol mandiko jopuonj e pacho ka chwalo ng'ur e od bura e wi moko kuom paro mane ogol kod aput mar somo kaka paro mabiro dhi ataro kod chike moko matayo TSC. Od bura odiochieng' ma kawuono ong'ado mondo mi kik ketie tim paro mag apudno nyaka chop puodhgi kaka chik ma owinjo tie sekta mar somo. Commission as provided under Article 237.3 of the Constitution. There is a trend in this country where recommendations are made by committees that are appointed and they are implemented by passing this house, Mr. Speaker. And it has a force of law. Mr. Speaker, we would like you to pronounce yourself on these matters that are being implemented on the basis of recommendation, Mr. Speaker. And it is expected that people should obey them. Mr. Speaker, the work of a member of parliament, one of the cardinal roles of a member of parliament, is legislation. Jatend kweth mar jood bura mathoth ne okoni odhi bago twak kod jatend migawo mar somo mondo mi gine ni moko kuom lokruoge otim kendo los chike kapok oketgi e tim. We'll pick it up with the Minister for Education to ensure that no recommendation from the working party that touches on statute or on the constitution that is implemented without requisite changes to the laws. And that, Honorable Speaker, allow me to follow it up with the Minister to make sure that he does give a statement on what he is doing in line with all the recommendations. Engage the Minister, and I'll direct you to bring a comprehensive statement to that issue Tuesday, a week today. Not next Tuesday, the other Tuesday. Moko kuom paro mag aput mane oyier kod jatend piny Kenya ma oseketie tim oriwo chwalo jopuonjre mag junior secondary primary tiyo kod lai manyien e chwalo omenda ne kuonde tiegruok mamalo kaka mbalariany kaachiel gi tiyo kod dhok ariyo kende kaka ma ochuno ne jopuonjre mag klas 12 ma jatend migawo mar somo nyolando ni chakore giko mar higani. Judith Omondi, Ramogi TV.